no en a settlement area, en gi schemes aboro. To no bedo planned maber kabisa. To sani onge ndara Muhoroni. Maber no wasekwayo sirikal kata chieng' moro no wayudo thuolo mwawuoyo gi the president masani. Kane pod en vice president, deputy president. Ni kaber to Muhoroni division kama nigi facto che ariyo ma en Chemelil gi Muhoroni to gi partly Miwani. Nderni wagoye wadwa nolos gi manyien. Makata kani manyo pesa michulo to Jopur, transporters, millers, county government to gi national government. Kata en mana pesa dito ka wariwore to wanyalo chulo loan no mondo Jopur obed gi ndara onge. To county government bende onge capacity magi nyalo loso godo nderni ka. The way mane nderni ma Muhoroni division obedo go designed, ok inyal loso moro tiwe moro. Nikech kaluwore gi gik maringe nderni go, gin gik mating'o tingni mating'o niang' mapek, kaeto gin nderni gin network mang'eny kabisa, chakre Fort Tenan nyaka ichop Kibos. Omiyo physical infrastructure is also a very big challenge e wach niang' ni. Finally, okay. Kamane ya dhia nyingi mitiga tika kamida tiyo kanyo eweche kwa. Finally, niang' kao ndalo mang'eny kabisa mondo olokre pesa. To Jopur nigi dhier maduong' kabisa. Kure wadwaro ni bill makore loso sani ni onego ng'iye wach mar social welfare of a sugarcane grower. Nikech japur mar niang' chal makoro ok odak maber ahinya. Ok dang awach ni gidhier nikech to ok gidak maber. Gidak kaka onego bed ni gidak. Koro gimiluongo ni social welfare of a sugarcane grower. Bill no onego bed ni address properly. To nikech niang' kao ndalo mang'eny ahinya kapok olokore pesa. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya ilere yo makare mano bende ka warango mana sekta chielo mano mar pur kaka inyalo losi mondo mi sekta no bende